kanyakla? Gini ka nachake katin kaja primary. Mokwongo nachake nikech naneno ni nyiri nigi shida mang'eny. To kaka ndalo medo dhi, adhi ayudo ni ok en nyiri kende. Mondo ikony nyako ni dhi bedo chieng' ng'ato e kinde mabiro, en nyamin ng'ato. En nyathi baba gi mama, ok en nyako kende. Koro emomiyo nadhi aloko mondo alu nyiri kata alu mine. Naloke mondo koro wariw yudhe, wariw yawuoyi, wariw communities mondo obed gima riwo ji achiel. Mary ka intiere kaunti ma Kisumu, sewinjo welo mantiere godo e studio kae kaunti ma Nairobi, Evelyn Atieno kod Nancy. Giduto Evelyn oketo maino mare e rawere, Nancy to keto maino mare e jiwo joma mine. Mabende en thuon wach mabende watwake okinyi makawuono. In kaka jakeno mano mar riwruok mar maendeleo wanawake, be nang'eyo ni ukete ong'ala manyime weche mamulo ngima joma mine. Kata kamano, ber mane manitiere ahinya e kinde ma ijiwo joma mine. Obede sectors mopogore opogore kedo kod lwenje mag kit chuech makata sexual gender based violence, kachiel kod weche kata mag ohala, kachiel kod kata manyo tije e sectors mopogore opogore. Mary. Erokamano, jiwo joma mine emanomiyo